Ramogi nok mag lope en achiel kuom mohinga ne thoth rowere mani kod dwaro mar donjo e chenro mag pur e yor ohala. Kaluwore ni thothgi kod puothe ma gichwe gi pur to onge winjruok malong'o e kindgi kod weg lopego. Ma osego chuny rawere donjo e sekta mar pur. Midhiero ma kama koro nyalo rumo kendo kelo fungruok ne rowere kod mine matindo madonjo e chenro mag pur e kaunti ma Homa Bay bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho loso bok moyiedhi mar timo winjruok e yor andike e kind weg lope kod joma kodesa lopego. Jafwamb marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich nitiere kod ler mathoth. Pur en achiel kuom sectors mondiko oganda mathoth mayudo konyruok margi kaluwore kod chenro mag pur mopogore ma gitimo. Kata kamano pek ma gin go ahinya to rowere manitie sekta mar pur en ok mag lope machunogi mondo gikodesa puothe ma gipuro ma bende ok osebedo negi mayot e yor kedo gi midhiero ni riwruok mok mar piny owacho maongere ni practical action koro loso oboke mar timo winjruok e kind wuon puodho gi ng'ama nyiewo lo kata land leasing document mar reso rowere kaunti ni magisiro kaluwore gi lal magiyudo bang' kodesa lope maonge winjruok e yor andika. King'iyo to kaka an ga lot, an gi spinach, an go suga. To gina yudo nikech lobni akodesa go kuom higni 5. Koro anno ka process ni ober nikech wadhi obedo piny gi wuon lo, wawinjore ka chief obedo, an gi witnesses na adek, embe en gi witnesses na adek, chief bende nigi witnesses gede mamage, ma land no assign to wawinjore e terms and condition. Kaka na kodesa puodho ni, wuon lobni eno nyalo mana kalo kaka jakal wang'ayo. Onge teko mar biro puodho ni mar biro ng'owo mar biro wuoyo. Chenro makamano bende koro miyo teko mine ma pod tindo ma migawono sire chenro mag pur ka giywak ni weg puothe moko ma gipuro osebedo ka lokore negi ka onge winjruok malong'o ma oketi. Ber mar winjruok gi mane practical onyisowa inyalo yudo ni wawinjore gi wuon puodho to chien kocha cha onyalo ng'adi kapok itieko ang'owa season nino to sani to practical action onyisowa yo wanyalo dhi ndikore ka chief kata ka advocate. Giwacho ni bedo ni oboke makamano sani koro gitiyogo e kinde ma gikodesa puothe ma gipuro osemiyo gi teko mar bedo kod lope ma ginyalo puro e kothe ma gidwaro. Wasebedo ka wapuro to ne wapuro ka waonge gimoro ni land lease. Ne miwa tich matek kabisa nikech samoro iwuoyo gi ng'ato mikodesa kod puodho moyie ni ami for duration machalo kama to kogik to chako dhi olokore once to neno kichako yudo ni chako harvest maber onyalo kata lokore kapok gige ni gigolo. Apisa riwruok mar practical action Linda Owako wacho ni ne gibiro kod paro makamano bang' yudo ka rowere kod mine mag siro e chenro mag pur yudo lal maduong' nikech moko kuom weg puothe lokore. Samoko yudo ka farmer moro lease puodho for 1 whole year. To yudo ni farmers ge lokore. Joma no lease ne our farmers puodho gi lokore nikech gineno ka joma tindo gi tiyo maber kabisa kendo pesa ma giloso ber kabisa. Koro yudo ka jogi lokore ma chak kaw puodho kendo. Koro yudo ka joma puro gi dhi gi lal mang'eny. Migawo mar pur e sirkand kaunti ma Homa Bay bende wacho ni chenro no biro miyo rowere mathoth mijing'o mar donjo e chenro mag pur. Kaka wang'eyo yudhe onge gi puodho manyalo puro nikech wuonegi samoro ok migi puothe. Koro practical action no okawo chenro mar loso document mwaluongo gi kizungu ni land lease document. Document ni konyo yudhewa mondo koro giyud kaka ginyalo puro ka gindikore gi jok manigi puothe mondo seche ma gipuro to giyud thuolo malach ma ginyalo bedo e puothegi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.